Osekalo kanyo dakika 36 tok sa 12 mar okinyi nyakwara Mugia Jwang machiegni e nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugia Jwang antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi walidh ni gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard. Oyawre Eric Okeyo Kizito ichiwo nade okinyi makawuono. Achiwo makare Joyce. Achiwo makare kendo adokero komando Nyasaye momiyo odiochieng' makawuono no wadage. Wanene wageno no dhi bedo makare to ok makare ahinya nikech iel seche gi wang'eyo gima timre. Wang'eyo ni sani twak nitie od bura mar paro mar chik mar omenda mar higa 2024-2025. Koro bende waneno ka nitiere kweth moro mowuok oko miluongo ni Generation Z. Koro kanyo wadhi ni ten group mane Joyce gino chakre nade. Nikech wantie nyaka moro miluongo ni Boomer, moro iluongo ni Generation X, ging'eny. Koro nyaka Gen Alpha. Koro ng'iyo gi giga ni to gin ang'o ma miyo iyango gi. Koro kaka Generation X zima sani gi yango gi ni jogo gintie kinde ma iwacho na kisungu nango. We are at an age where communication is glorified to build that count. Maiso ni technology koro idho. Koro jogi weche mag mbui gi tudruok simo manyasani oketo gi mamane gibedo go defined. Aya nyakwara Mugia Jwang mana kaka iseneno kata kaka isewinjo antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wanon ni gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard. Kizito weche momi pek e gazede ariyo gi aneno kopogore. Aneno ka gazet ma The Standard wach magimiyo pek en kaka duond burano mar UDA kaachiel kod mano mar ANC sani koro gidwaro mar mondo mi giriwre gi los duond bura achiel magiwacho ni biro bedo motegno ma otelo ne yiero mar higa mar 2027. Daily Nation to wach magimiyo pek okinyi makawuono otudore kod weche mag mibadhi ka luwore no odiochieng' manyoro mane en governor e county ma Migori Okoth Obado kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ne gichopo e winjruok makoro miyo EACC owito oko mano buch mibadhi mane imieno godo governor e county ma Migori mano katok governor Okoth Obado noyie ni koro nitiere mwandu ga moko mabiro bedo ka sarenda kata aduoko ne EACC kalore ni mago mwandu manyalo bedo ni ne okao kata ne onyiewo kitiyo kod pesa mar jopiny. Bende aneno ka Gen Z protest bende gazet ni ma Daily Nation omenyo kanyo. Adwano chak kod gazet ma Daily Nation Kizito mar mondo mi wang'e ane weche magimiyo pek mana kaka wacho off the hook mano kalore ni governor mane en governor e county ma Migori Okoth Obado nyaka sani koro chind mibadhi ma yande miene ogolne oko mak mana no weya thuolo kamano nitiere mwandu mopogore opogore miwacho ni ok onyal yango kaka no yudo gi makoro EACC biro bedo kaka wach makamano mi peke it gazet mar ariyo kata kamano it gazet mokwongo ni bende aneno ka oket mwandu makamago achiel kachiel mar mondo mi japiny nyalo neno mwandu mane Okoth Obado kao mag jopiny mano kawo e yo ma ok ni kare makoro nego bed no duoko mwandu makamago giduto oyangi ni nengo giromo mano $235.6 Kizito. Joyce odiochieng' manyoro koro governor machon ma Migori Obado nyochopo winjruok kod duol makedo ne mibadhi ma koro winjruok manyo gitimo kanyo gitimo winjruok mar oko mar do man winjruok manyo tim e nyim do mamalo kachacha manyo giwacho nang'o kuom mwandu ne moko maromo $235 kore de use mar mondo mi oyud moko kuom mwandu go miwacho ni ne ok oyudo yo makare mwandu go ma ok onyal lero kaka ne oyudo gi ma bende duol makedo kod mibadho ne wacho nang'o kane gitimo nonro moko kuom mwandu go nok ginyal yango to moko bende koro nok ginyado nonro gi makare ka lure ni iwacho ni apis mano kane obok moko ma county ma Migori ne owang' manyiso ni obok moko no wang' kanyo ma koro nyiso nang'o mar mondo mi ne giyud omenda duto miwacho ni ne olal kata nokwal omenda mar mibadhi maromo $2 billion ni ne ok nyal dute ma koro gichopo winjruok nang'o ni koro gilak seche gi mwandu Obado moko maromo $235 koro de use mar mondo mi oyudi mano koting'o geche ariyo geche ma teko gi odhuro ma nengo gi ni malo kendo koting'o ot ma nengo ne romo $40 ma yudore Loresho koting'o bende ot moro ma nengo ne romo $57.6 miyude gwengo mag Suna kucho. Joyce keno kako pangi kanyo gin mwandu moting'o utego maboyo mag grofa ute mogere ndadhu maber manyasani makoro gavani notimo winjruok mar mondo mdhi ousi mar mondo mi oyud omenda ma koro iwacho ni ok nya yang malong'o kaka ne gavana oyudogi mama koro miyo okoro wuok e dho low en gino ma itego rach koro wuok e dho low
ka en kod nyithinde kata familia na mitudo ni nitie wachno kiwacho ni governor machon ne ntiere kaka noloso no register kembe mang'eny ma koro itudo kod mibadhegi kata jogo machiegni kode joting' ndaige moko bende wacho ni nitiere wach ma kamae koro iwacho ni obuodho owuok e dho lowo. Kata kamano ma en mana ranyisi ni duol makendo kod mibadhi e pacho kae EACC timo tijgi makare mano mar kendo kod mibadhi e pacho kae. Wach ma kamano mipeke it gazet mar 2 nyakora Mugia Jwang' inyalo somo matut mak mana ni nonro mar gazet walidho ni mana mapiyo piyo. Ma en ranyisi ni kata obedo ni sewuok e telo to ikinde mane nitiere telo nitiyo marach kod pesa mar jopiny nyaka sani wanyalo wacho ni bad sirikal lach ahinya to duol makedo kod mibadhi e pacho kae giwuok oko ayanga maneno ni e kinde ma jatije sirikal nitiere apisi kacha to kotiyo marach kata okoyako mwandu mag jopiny mar mondo mi ogerre godo owuon en kaachiel kod familia mare. Erokoth Obado sani koro en ranyisi ne jotelo duto kata jotelo manosebede telo bed governors machon obed jod buro obed kata senators nyaka sani koro sirikal biro bedo ka manyi kata timo ni nonro kaponi ne itiyo maracha kod mwandu mag jopiny. Wach makamano mana kaka senyisi inyalo somo it gazet mar 2 mak mana ni gazet mokwongo bende omenyo kanyo kit mwandu mibobed ka imayo gavana Okoth Obado kaachiel kod omenda mane onyiewo godo mwandu makamago. Kaluwore ni ok nonyal lero ni noyudo gi e yo machalo nade to gima koro oyangore ni omenda makamae koseduoke to seche moko kane en mar keto dongruok e kaunti ma Migori to jopiny e kaunti ma Migori koro nego bed ni yudo dongruok e yo makare kaluwore ni koro sema gavana mwandu manoyudo e kinde manene telo koro nego bed ni timo godo dongruoge mopogore opogore e kaunti ma Migori. Kopogore kod mano Kizito nitiere wach mabende adwaro ni wang'ie mabende gazet ni mar Daily Nation omenyo kinyi makawuono mano Gen Z protest against proposed taxes spread to Mombasa. Odiochieng' manyoro ne waneno ka rowere matindo e kaunti ma Mombasa gin bende ne giwuok oko kar romre margi mar mondo mi gikweda paro mar chik mar omenda manyaka sani koro nitiere nyim od bura kendo jod bura osebedo ka twak e wiye. Wach makamano aneno komi peke it gazet mar 4 5 kaachiel kod mano mar 6. Adwano wachak kod it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation Kizito mar mondo mi wang'e kaka jopiny e kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro nowuok oko kar romre margi mar mondo mi gikweda paro mar chik mar omenda. To ken mana Mombasa kende Kizito wang'e ni chieng' tich ariyo jopiny e kaunti ma Nairobi kae bende ne owuok oko ayanga ka gikwedo paro mar chik mar omenda. To wang'eyo ni chieng' odiochieng' ma kawuono bende counties mopogore opogore oyango ni gibro bedo ka giwuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda. Kineno pichni mantiere kanyo Nabii Tenga Huruma mago moko kuom placards magiting'o kendo iwacho ni Gen Z kowuok oko gin placards magiting'o simwe magintiere godo e lwetgi gionge silaha moro amora mar lweny Kizito. Ne Joyce kineno kata picha moket kanyo mag General Z matimo ng'anyo kanyo gin giting'o nyaka nyidendni ma bende ng'eny kanyo yo pogre kod ng'anyo moko mwasebedogo moko mitudo kod wechego mag siasa. Koro ng'anyo ma kamano chakre Nairobi ka odiochieng' mar tich ariyo odiochieng' mane wachone ni pedho paro mar chik e nyim od bura. Koro ng'anyo no nyochopo e boma Mombasa mabenyo chakre mana marachar to kaka nyo seche medo dhi ng'anyo no nyo bedo motegno mabende koro nyo girakre kod obila nyen rakruok maka gi kacha giringo giluoro apaini mopogore opogore nyen tugo miwacho ni tugo paka go yieyo ma chim koni obila chim koni idiro ne gi pi malungo wang' kanyo to iro malungo wang' to pod gi niana Joyce nyogi niana ma bende koro nyo obila jok mowegi ma gidhi mbele gi ng'anyo gi ma gitero ote margi e ofis gavana. Wach mantie kanyo Joyce ma bende en ni nyithindo 15 kata jopuonjre 15 mawuok e skul mar Coast Girls nyo yudo hinyruok ka iro malungo wang' kebe mar iro malungo wang' nyo obayo skundgi kanyo ma bende koro nyo omiyo giyudo hinyruok kanyo kod rochruok maka gi kacha. Joyce ng'anyo makamani en ng'anyo ma koro wacho ni rowere wuok oko en rowere ma iwacho nang'o gin mago monyuol e kind higa 1997 nyaka higa 2012 mane General Z en kidieny mar rowere miwacho nang'o weche motudre kod nyalony masani ni wechego mag mbui gin bende kindegi ema ne simo mar iPhone ne odonje yani gigo matudre kod tudruok manyasani gigo mabeyo koro gigi bende konyogi e chopo wechego moko miwacho nang'o timo mor boka TikTok kachacha ma bende nyi winjo wach moro ka wachre od bura kanyo ni moko koro ne wacho na ni gine gidhi timo mana tugo mar mondo mi gilos weche mag TikTok giyud viewers
koro king'iyo kata sura mowuok kanyono gin bende giwuok nikech koro paro mar chik mar omenda ni iwacho ni nitiere kaka odhi omulo nyaka weche mag entertainment gi ma koro gin be gino ochoponegi magi rowere mane ka nidhi yiero to sirkand Kenya Kwanza ne osingo negi ni dhi bero negi ngimani gi yore mag tije nidhi los madhi bedo negi to gin be koro gineno ni to moro mowaseketo kani bende koro jogo biro so e lwetgi mano bende ma jaluo moro jonego ongero ni kombe wuok oko Ramogi tieko dhogi koro gin bende ne giwuok oko wacho ni kombe wuok oko telo donje dhogi monjo koro en ng'anyo ma bende iwacho ni odhi donjo nyaka odiochieng' ma kawuono e bombe mopogore opogore e Nairobi ka kata Mombasa Kisumu giro odhi wuok kanyo koro rowere wuok kopogore gi ng'anyo moro mosepogore gi moko ma ineno kata jok ma bende hikgi oniang' ka nitie kuro koro ma en ng'anyo mar rowere mar Generation Zini koro en ng'anyo modwa ng'iyo ni odhi chopo nade en ng'anyo ma bende koro piny owacho keto wang'ni to jok mok wuogi giwuok nade nikech gin jok ma bende gine giting'o mano otese mondiki gigo ma gidwaro magiwacho ni duoknwa gini piny osuru ne dhinywa ngima oidho gino osetedo maka koro gik muketo nudhi jugogi dhi medo manenye gini ma gin gidwaro nang'o paro mar chik mar omenda ni ogaga oko piny te to mana kaka ineno e kaunti ma Mombasa wang'eno odiochieng' manyoro koth ne chwe e kaunti ma Mombasa to mano ok nomono giwuok oko ne giwuok oko kod mabula mar mondo mi giwuog oko gine ni gitimo gino ma kinde mang'eny wawacho ni en constitutional right margi kata gino ma katiba oyango ni ginyalo timo kapo ni gineno ni sirikal timo gino ma ok nitiere kare to japiny katiba omi teko mar wuok oko mar mondo mi ng'anya mak mana ni en ng'anyo mamuola ma onge tulo moro amora kata ma onge ketho mwandu moro amora to mana kaka isewacho ni giting'o gigo ma nyiso kata pass message moro Nabii Tenga Oruma nyaka sani koro wanyalo wacho ni wang'eyo ni Nabii en ng'ato kendo koro dwaro ni onene jo Kenya Oruma kaluwore kod kit usuru mathoth ma koro nyaka sani odwaro ni ojuog jo Kenya to mana kaka isewacho bende gidwaro mar mondo mi okir oko finance bill no te ok ni timone mana lokruoge gidwaro mar mondo mi owite oko te kaka entiere no mar mondo mi gibed pinya gilosa paro mar chika machielo mibo bed kitiyo godo e manyo riekni mag bugo budget mano som mar trilion 4 e pacho kae to mano bende maketa kata tera it gazet mar 6 mano mar gazeti mar Daily Nation Kizito wang'eni nyaka sani nitiere moko kuom usuru mane sirikal oselando ni ibro bed ka iwito oko e finance bill mar higa mar 2024 ranyisi en mano mar nyamburko atamalo 2.5 ibro bed ka iwe oko atamalo 16 mano nego bed ni iketo ewi mkati kendo nyaka sani koro bro bedo zero rated onge usuru mora amora mibo bed ka ikete kata kamano mano koro weyo sirikal kama teka kaluwore ni jatend migawo mochung' ne weche go mag omenda mano Ngire Njuguna Ndung'u nyaka sani koro wacho ni nyaka koro gimanya ne kaka ginyalo ng'ado piny omenda ma sirikal tiyo godo ranyisi giwacho ni sirikal ok bi bedo ka ndiko jomoko e tich e pacho kae giwacho ni ndiko ji ahinya te kembe mag piny owacho ibro bed ka itimo e need basis mana ka nitiere dwaro ni ochuno ni nyaka mar mondo mi ondik ji nikech wang'eno omenda mathoth Kizito sirikal tiyo godo e chulo sara ka gichako keto austerity measures kaka magi seche moko nyalo miyo gikungo kata gigayo budget ma gitiyo godo ahinya to ichulo sara Kizito iwacho ni weche gi koro biro ka jatend migawo mar omenda Ngire Ndung'u no loso to ka jood bura mag Kenya Kwanza norado kod jatend piny kar jot ma jatend piny kucho makoro ne gineno ni nitiere gigo kata paro geto usuru moko mane giketo choko mwandu mopogore opogore mar mondo mi gigol kanyo magi koro magi dwani mondo mi ogol e paro mar chik mar omenda mano osepedh cha ma bende ne gilando kanyo mana kaka isewacho no usuru ma koro gidwaro mar mondo mi koro dhi ogol kaka noseketi e paro mar chik mar omenda cha koro kano chopo kanyo Ngire nowacho nang'o koro gin bende koro dhi chuno gi mar mondo mi gindus omenda moko mane giseketo kanyo ni dhi ne migepe mag kata bad migepe mag sirikal mopogore opogore ko chuno gi nyaka gidhi duok piny to samo se duok piny gi nyiso nang'o tije kata gigo ma dhi timre e bad migepe go bende koro nyaka dog piny mana kaka isewacho no koro ndiko ji e piny owacho jotije manyien e piny owacho bende koro giwacho nang'o en gino ma ok dhi timre obiro mana timre ka dipo nono ni dwaro nitiere koro mae koro bende ketwa wang'iyo ni to dhi bedo nade nikech
gin bende ne gisechano ni nitiere gigo ma gidwa mondo gitim. To bende Joyce wacho nang'o, nitiere seche moko kochopo matek to nitiere gik moko ma bende inyalo duoko piny. Ma kata kidhi kate ot kachacha, in bende bet piny tigoyo bajedi gi pesa ma intiere godo. Nikech dwaro mar dhano nyalo chuni mar mondo mi idwar ni ket ma. To chopo kama koro wacho nang'o, wawe ma akaw machielo ni mae maneno kochuno ahinya. Koro mae gima koro piny owacho dhi timo. Mane kama koro piny owacho chomo mar mondo mi gingi mago mochuno momi koro giketi mar mondo mi piny odongre godo. Ok en kinde ma iwacho nang'o ni idwa kel gimoro amora idwa mar mondo mi otim, kel ma otim. Seche gi koro ing'iyo nang'o, gin ang'o mochuno? Weche mag somo, weche mag chiemo, mago pur gere, magi gik mochuno. Magi gik makoro piny owacho nego ket e sinani mar neno otim. To nitiere moko ma bende giwacho nang'o, we wachor mbele, wabolos kinde moko. Ing'eni ok inyal wuotho kata ndara kidenyo. Koro nderi be wantiego ji nyalo wuotho chuodho koyieng'. Iking'iyo mokwongo emitimo, moko ibiro tim bang'e. Koro kanyo ma koro piny owacho ochomo kaluwore kaka ngire jatend migawo mar omenda ne wuoyo. Kopogore kod weche ma otudore kod paro mar chik mar omenda, adwa nwang'i ane weche mag siasa mantiere it gazet mar 7, mano mar gazedni mar Daily Nation Kizito. It gazet mar 7 nyaka sani koro wang'eyo ne duond buche mag siasa osechako ikore ayanga ne siasa kata ne yiero mar higa mar 2027. Nyaka sani kineno kaka ondike kae ni 2027 calculations as Ruto and Mudavadi parties join hands. Nyaka sani wang'e ni duond bura mar Ruto mane en UDA, United Democratic Alliance, to duond bura mar Mudavadi ma en jotend migepe en Amani National Congress ANC. Nyaka sani koro iwacho kae ni UDA kaachiel kod ANC nyaka sani koro gise riwore kumoro achiel. Wang'e ni e dwe mar 4 mano ma higa ne jotend migepe Musalia Mudavadi ne olieko ni nitiere political earthquake moro mabiro bedo. Wang'e ni e kinde mano wacho weche earthquake gin kapok ne wadhi yiero mar higa mar 2022 kama earthquake no nonyiso riwo lwedo kod jatend piny Kenya William Ruto. Ero koro okelo earthquake machielo ma koro ANC kaachiel kod UDA biro bedo ka riwore kumoro achiel ka giwacho ni ka gibiro kumoro achiel kaka duond buche mantiere kod paro machala to gibiro bedo ka giloso duond bura motegno motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kizito. Joyce kanyo koro neno yiengni piny kana neno kanwa dhi yiero ne giromo Bomas. Kama ne Musalia Mudavadi nowacho nang'o, earthquake mano biro nang'o, ne giriwre kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde no. Koro gilak sechegi riwruok matimre sani en riwruok mar duond od buche mano mar Amani National Congress dhi riwre kod mar UDA. Koro earthquake gi Wilbaro dhi bedo kama achiel ma giloso od bura maduong' ma ka gigeto kodo yiero mar higa mar 2027 ma jatend piny Kenya nowacho nang'o, mana kaka ne gitimo cha mane gineno ni gitimo gima ber to jomoko nok par ni nyalo bedo gima ber bende ka koro lak sechegi bende gitimo gino ma gineno ni koro ber nikech lek ma od bura mar ANC ni godo chal kod mano mar UDA ma koro gineno ni gibed kanyakla. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o, en lengo mare en neno noriwo jopiny duto ma bende nowacho ni koneno duond od bura mar ANC oneno ko oting'o jokanyo mopogore opogore mowuok e konde duto mag pinyni ma mano machal gi mar UDA. Mane kama koro jatend piny Kenya William Ruto nitiere ogeto wang'e kendo oseng'iyo ni higa mar 2027 dhi bedo nade. Ma bende weche moko maliekre piny Joyce nang'o, jatend piny Kenya osechako siasa moro mar lombo kata ywayo josiasa mawuok e gwenge mopogore opogore mago koting'o governors, jood bura mar mondo mi obed kode machiegni king'iyo yiero mabiro ma bende kata e gwenge mag Nyanza kucho nitie jogo ma bende osechako geto ma osero mos. Koro mae iloso duond od bura maduong' mowacho ni obiro dhi godo e yiero kucho. Joyce kanyo bende ni wacho nang'o ni kata Ford Kenya bende onego bende donjo kanyo. To nitiere kaka Wetangula pod chalo ng'ama ok oyie kod wachni. Koro oneno ka wachni nyalo muonyo Ford Kenya. Kech Ford Kenya en duond od bura mano achon. Ford Kenya en kod nying maduong'. Koro ngeni Wetangula bende pok onge kod chia mar loso duond od bura. Mudavadi to oseloso moro to osejwang'o oseloso. Koro kata mae wakia kod nyanyumo kanyo to chir kuro biro loso moro. Omiyo Wetangula koro wane seche moko obet chien wacho ni Ford Kenya dhi lal nyalo lal kamano. Wabiro ng'iyo ten bende obiro wuok mar mondo mi oriwre gi UDA ni. Aya warito mar neno kata kamano chenro mar riwo duond bura mar
ANC kaachiel kod UDA chakore ayanga kendo abo bedo ka gibro bedo kod romo magalamoro kama koro gibro bedo ka giriwore. Koro akia ni bobed ka iluonge nang'o kose koro ANC ema koro bro bedo ka donje UDA. Koro ANC bro lal Meru to koro UDA madong kose nitiere nying machielo ma gibro bedo ka giyango. Kata kamano waketo wang'wa mar mondo mi wane ni to gibro bedo ka gitimo nang'o. Bathe kanyo Kizito bende aneno ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaachiel kod jatend duond bura kata riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne ginenore kumoro achiel endika ni they shared a podium e kinde mane jatend piny South Africa mano Cyril Ramaphosa ne chamo muma tok kanoseyiere kendo e tielo mar ariyo kaka jatend piny mar pinyno mar South Africa. Wang'e ni Gachagua kaachiel kod Raila osebedo ga kod gwandruok moro matin kata kamano nochuno mar mondo mi gibed kumoro achiel. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto no oro Rigathi Gachagua mar mondo mi ochung' e loye e kinde mane jatend piny South Africa Cyril Ramaphosa ne chamo muma odiochieng' manyoro Kizito. Mano koro Raila kod Gachagua nyoromo e piny mar Afrika ma milambo kucho. Inya paro Gachagua ndalo moko nowacho nang'o ni Odino State House kar jot mar jatend piny Kenya maonge kata rot achiel mar Raila nyayudo maso go wiye. Koro seche gi bondo chich to ng'ano so wiye nade ma wach mar Ethiopia ne biro. Koro gima nyo timre kanyo juise nang'o jatend piny Ramaphosa nyo chamo muma mar bedo jatend piny e tielo mar ariyo. Nyo chamo muma Joyce kane giwuok e yier to duond od bura mar ANC mano ka otelo higa mar 1994 nyo koyudo thoth mar jood bura mo usebedo koyudo nyodo mana atamalo 40 kanyo maduond od bura manyo luwe nyen mano mar DA Democratic Alliance manyo wuok kod atamalo 22 kod duond od buche moko makoro nyo kelo gi chik mar mondo mi gitim riwruok nyo giloso sirkal mar riwruok. Sirkal mar riwruok ni koro nyo miyo duond od bura mar ANC oriwre kod DA. Bang' riwruok no koro iwacho nang'o wich bar ma jatend piny Kenya jatend piny South Africa Ramaphosa ntiere godo en mar yiero jotend migepe nikech koro idhi yier kidhi poge kowuok e duond od bura mar ANC kod mano mar DA kod duond od buche moko mane gire godo magin duond od buche 5 mano koro wach ma entie godo ma timre seche go mabiwacho ni duond od bura mar DA kane gidhi yiero ne seyo Ramaphosa kod kuom kelo chike moko mago kotunde kod okumba mar thieth weche mag ochumi ne gisego kanyo ni oketho koro kethogi koro sani koro gidhi riwre sama giriwre ni Ramaphosa nowacho nang'o mae gima ber gino modonjo e historia mar pinyno mar Afrika ma milambo ni riwruok maduong' obedo makoro kelo gi kanyakla ne giwinjo ywak mag jopiny sama ne gidhi yiero ni jopiny ne dwaro tije jopiny ne dwaro dongruok bech chiemo ne ni malo koro ni mae ema wacho nang'o seche moko mondo miyo duond od bura margi nokotimo maber koro wacho ni gigi duto nowinjo kanochao muma owacho ni gigi odhi neno mar mondo mi olosgi oketgi yo makare koro mane siasa magore piny mar Afrika ma milambo ni ka ok iyudo kwan mowinjore to koro utimo mana riwruok to udhi mana mbele koro mane gima timre Raila nyodhiero makamano kaka ja Afrika maduong' ma bende wang'eyo ni Raila dwaro lemo moro maduong' e Afrika kae mama ne achiel kod yorego mag godebe nikech Ramaphosa en jatelo ma bende bo bedo yiero makamano. Adwa ni waket tenge weche makamago wadhi it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro wang'e ni weche mag paro mar chik mar omenda odiochieng' makawuono bende jod bura pod ibiro bedo ka twake tok kanosepedhe e nyim od bura mano report mane ochoko pat jopiny nosepedhe e nyim od bura twak makamano ne onenore odiochieng' manyoro pogruok e paro ne omienjo e kinda MPs mag Kenya Kwanza kod jod bura mag Azimio. Jod bura mag Kenya Kwanza Kizito nyaka sani gin to koro gimor kod moko kuom lokruoge ma sirikal notimo ahinya to mar golo oko kata thulo oko moko kuom osuru mane oket e mwandu mochune pacho kae ranyisi en makate nyamburko mago moko kuom osuru manogol kata kamano jod bura mag Azimio oramo ni jo Kenya kik wuondi ni koro gol taxes mamoko ni taxes kata osuru mamoko kosegoli gin mana mag dino wang jopiny giramo ni wan wadwaro mar mondo mi owite oko kendo ginyiso jopiny ni kik wuondu kod weche ma nyaka sani wasebedo kwanena kia kwaseyudo it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation kata kamano waneno odiochieng' manyoro ka jatenda kweth manok e od bura mano Opiyo Wandayi noloso motegno ahinya kotudore kod kwedo paro mar chik mar omenda Kizito.
Joyce odiochieng' manyoro nye odiochieng'no ma weche nyo peke od bura kucho ka koro nye twerruok ewi paro ma chik mar omenda kanyo koro jod bura soko wechego achiel kachiel mantiere paro mar chik mar omenda no ma bende wach manyo owuok kanyo nyen mano malure kod osuru ma idhi ng'ade wechego mag mafuta ma Mbadi nyo wacho nang'o nitiere atamalo 8.7 mar road maintenance levy ma idwa med kanyo ma be wach wang'ega ni mae nitiere ga koro ka intiga kanyo koro wacho ni ma be wach moro ma bende nyo ket tenge kanyo ma koro nyo wacho nang'o weche mantie kagi ma Kenya Kwanza koro nyo wacho nang'o ni gidwaro mar mondo mi otimne gi lokruok ma nyogi paro mar mondo mi ogol e paro mar chik mar omenda ni gin mana mago marumo wang' gin magumo mang' to nitie moko mopondo na diere Joyce wach ma japiny winjo ahinya ga en wach mar makate nikech ng'ato ka chiwo tikone nang'o awuok adhi manyo makate ma kawuono koro manyo makate ni ma kosenyisu nang'o ni makate to koro wagolo osuru mane dhi juoge kacha ni mago mag taulo mag riagi wagolo kanyo mago mopogore mag nyamburko gigo ma yani japiny winjo piyo piyo gi ogol to koro moko mopondo ka giwacho ni nitiere kanyo mago mopand kanyo ma pod biro inyo japiny ma koro gin pachgi kaka jo Azimio ne giwacho nang'o paro mar chik mar omenda ni en oredha piny oko te kaka entiere no Ato Kizito mano bende matere machinglo kata katuna mantiere it gazet mar 17 mano mar gazet ni mar Daily Nation machinglo makamana dwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi nyakora Mugiajwang' bende onene gin magi weche matimore pacho kae gi sani kalure ni nyaka sani wang'eyo ka jopiny osebedo ka wuok oko ka romre margi ka gisundo mar mondo mi kik kala paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 gisebedo ka ging'anyo to kwaneno machinglo makamano kwanyalo mana nene achiel kachiel Kizito gin weche matimore pacho ka kani mae sika motri mane ntiere muma mane wang'eyo ng'amo idho to kwang'eyo magi nyalo bedo ni gin luet Gen Z nikech Gen Z kinde magi ng'anyo gine magin tiere kod simbe mag ong'we yamo bedegi kata lwetgi kaneno kamoro kanyo ndikanyo ni #reject finance bill 2024 Kizito mana kaka nasewacho ni General Z en generation ma ntiere kinde ma tudruok ni malo technology ni malo gintie kinde go mawacho nang'o we are at an age where communication is glorified to be all that count gin koro kane gidhi ng'anyo ka giting'o ong'we yamo kanyo koro gimenyo giwacho nang'o lor piny we ng'awnwa gini malo koro bende ka penj gini to gin ang'o madwano lornegi piny gin koro gineno kaka weche mag miyo ji moro e TikTok ang'o gire gineno ni kanyo mulnegi koro gimenyo mana gi simu nikech simu ni bembe gitiyo godo lor piny to koro bende mae choko osuru nikech ineno ka dita moro nitie toke kanyo oloro ng'iyogi onyono ngas mos koduogo piny to pok oduogo ahinya koro ne dwano olor piny te nikech generation zini dwaro nang'o paro mar chik mar omenda cha en oredha piny te to penjo en ni ng'ama nitiere wi wanyalo wacho ni moidho wi ngas kanyo wang'eyo surane kendo kit nanga morwako nanga maratong wang'eyo ni en ng'a aya bende nadiera ni obro lor piny kaka Gen Z korero sunde ni ero koro lor piny kata kamano sacha ni okay I'll climb down bende obro lor piny kose oyo mane gima koro warito mar neno to warito mana mar nene kalore ni wach makamae koro nitiere nyim od bura jod bura wach makamae koro nitiere lwetu mar neno kuwinjo dwach jopiny koso winjo dwaro mano mar sirikal adona tieko dit gazet mano mar mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation nyakwara Mugiajwang' bende nyalo neno machinglo makamane en bende opong' gi wiye no nyalo interpret e yo machalo nang'o it gazet mogik nyaka sani koro nitiere jotije mag mbalariany mago mag Technical University of Kenya mago madirom 350 manyaka sani koro owitgi oriembgi e tich kaluwore ni nyaka sani koro oyudni gintiere kod oboke mabandia mago mag tije kwanyalo mana dhi it gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation Joyce mano ka tiegruok mar Technical University of Kenya koro nyo riembo ji tich maromo 350 kanyo ne mago nondike tich kod oboke mabandia ma kar tiegruok kama ji dhi tiegre mar mondo giwuo kod oboke to koro kar tiegruok ma ji dhi tiegre mar mondo giwuo kod oboke maler ema koro ni nondiko jogo mantie kod oboke mabandia oboke mar mirasia koro notim nonro moyangi moyudi koro riemb kod tich ma chenro madhi mbele ka piny owacho bende no kawo okang' mar neno nang'o jogo matiyo
tiyo kod oboke go ma bandia ogolo tich. Waseneno kata kuonde mag thieth mopogore opogore ka jogo matiyo kod oboke ma bandia osegolo. Koro ma chenro madhi mbele nikech noseyang ni chiegni oganda maromo 2,000 gin jogo matiye bad migepe mopogore opogore mag piny owacho kod oboke go mag bandia. Koro en mano okang' makare mar neno nang'o tich ondike jogo molony, jogo mantie kod oboke mowinjore, jogo manya timo tich, ok gin jogo maonge kod lony makare, jogo mantie kod oboke ma bandia, jogo ma kochopo to kawo koti to ng'aw e tok kom to koro tich dhi mana mos. Gin jogo ma bende kidhi kuonde ma ji opango line to bende koro gidhi mos. Ma kimedo tere matek to be kondo ong'i gi ich wang' moro kanyo. Koro ket mano okang' mar jok molony oyud tich kaluwore kod lony margi. Aya, Kizito mitantiere wach momako wang'ie gazeti ma Daily Nation ka watieki man mondo mi wang'i ane mana The Standard it gazet mokwongo kende kaeto watiek nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Iye kanyo be naneno ka governors mawuok kadho wath nam chumbi nyaka sani koro gidwaro sumo paro kata gidwaro no sum paro kowuok kuom jolony e pacho kae mar mondo mi otim nonro margi kigena ahinya ahinya to ne Mira kaachiel kod Muguka ma governors mawuok kadho wath nam chumbi nokumo kalure ni korka korgi giwacho ni nitiere kaka oketho chal mar ngima mag jogo matiyo kode. Kata kamano wageno ni bro bed ka itimo nonro matut mar mondo mi osum paro makare ne sirikal kapo nono ni onego bed ni kumo Mira kod Muguka kata oyo. Ang'eni wach makamano bende pod wamedo luwo ne Nyakora Mugia Jwang' ahinya ahinya te kaunti ma Mombasa kono. Kizito Joyce mana ite mar adek kanyo nitie wach moro kanyo malit ahinya, wach mar rawera moro ma jagni 35 kaachiel kod wadgi ma jagni 32 mano Peter Kimanga kod owadgi ma Kelvin Mwangi. Rowere gi nowuok e piny mar Kenya kae mar mondo mi gidhi e pinyno mar Dubai gimanyo lum moloth. Ka koro ne giyudo ng'ado mane terogi mano nyisogi ma min gi omanyo omenda maromo 400,000 kanyo momiyo nyadend moro miluongo ni Mwangi ni Wanjiku ni wacho ni bende notemo laro kom moro mar ward Kiambu County kucho. Koro kana koyudo komno to nodhi e piny mar Dubai kucho kama otime chenroge mag tije kuro. Koro ni en manolos ne jogi thuolo mar tich mondo dhi kucho. Koro jogi kano sichiwo omenda ma kamae, oboke mar wuoth margi ne ni gidhi limbe, ok ni gidhi tich. Koro ne ma yo mar umo weche mar mondo mine gichop kucho, kane gisechopo kucho ne dhi losnegi visa mar tich. Kane gichopo alap mar ndege mag kucho magilor, magineno kaka ute boyo e piny mar Dubai, gineno kaka piny chal, ute boyo chopo kumoro nono, gimor. Ng'ama ne biro romo ne gi Wanjiku nokochopo. Makoro kaka nokochopo midhiero nomako gi alap ndege makuro, makoro ng'at machielo mobiro kawo gi to terogi ot moro mojwang', ot moro ma rach ahinya. Koro ne wacho ne gibet kanyo kod dang' mar paro kuom jumbe 2 kende to rawera ni nowito ngimane. Koro jonyuole wacho no wito ngimane kaluwore kod dang' mar paro nikech ne gin gidhi kucho ni gidhi tich gidhi loko ngima margi ni ne gidhi supermarket to makoro nokotimore. Koro janyuol ywak ni omenda gi cha nomagi yor miriasi tich ok giyudo nyathigi koro tho kucho. Koro en wach malit ni jogo makawo pesa rowere ni terogi gidhi yudo tije kucho to ok giyud tije, ok en wach makare. Ma wach makoro piny owacho onego donjo tim nonro makare mar mondo mi ores rowere miwuondo ni dhi yudo tije to omenda mikawo kuomgi. En gino malit ahinya kaluwore ni familia ni notiyo kod omenda mathoth ahinya mane 400,000 ka giparo ni mago nyithindgi to gin mana rowere kaluwore ni pod gin ojende mane tindo. Peter Kimanga jahigni 35 kaachiel kod Kelvin Mwangi ma jahigni 32. Obedo gima rach ahinya ni Peter Kimanga ma jahigni 35 ema nowito ngimane kendo e kinde mane owadgi Kelvin Mwangi ne duogo kode pacho kae nochuno mar mondo mi familia no oyud omenda kata manyo omenda mano maderom shillings 670 mondo giti godo e neno ni Kelvin oduogo kod ringre owadgi e pacho kae. Ma en gino ma nyiso ni ka ng'ata kik wuondi ni biro bedo ka manyo ni tije pinje maoko. Ne ni iluwo lai makare mar manyo tije pinje maoko. Kalure ni nitiere agents moko magina chudhe giwuok oko kacha mar mayo ji. To bende gima podi bedo bed kitimo nonro ni ang'o momiyo ne giwuok e pacho kae ka gintiere kod visa mano mar limbe ma ok visa mar dhi timo tich. Kata kamano obila pod biro bedo ka timo nonro matut maneno ni familia makamano yudo ratiro margi kendo ponono duoknegi omenda mane gichwalo ne Julian Wanjiku mane osingo mar manyo ne nyithindgi tich to gikone ringre moduogo. En gino malit ahinya. Adwa ni wati kod gazet mar The Standard. Kwa nyalo mana yudo wach momi peke gazet mar The Standard. Okinyi makawuono gazet mar The Standard ne wawacho ni gimenyo kanyo weche mopogore opogore. Gin be naneno ka wach mar Okoth Obado walks free for a song mano kalure kod winjruok mano bedo godo ko mar doho kod duol makedo kod mibadhi pacho kae EACC. MPs haggle over levies as IMF
threats looms mago kotudore kod weche mag chwalo hola ma kinde mang'eny IMF miyo piny Kenya, to IMF kosemiyowa pesa to nitiere chike mager magimiyowa godo. Aya, wach magimiyo pek kanyo en tudruok kata riwruok mar duond bura mar UDA kod ANC mabobedo kwaneno. Aneno kondike kae ni UDA death, Ruto Crafts Giant Party. Magiwacho ni biro bedo motegno mano motelo ni yiero mar higa mar 2027 kachiel kod weche mag Gen Z makoro kinde mang'eny osebedo ka wuok oko. Ondike kae ni system ya majambazi mag placards ma Gen Z ting'o e kinde ma gintiere ng'anyo. Odiochieng' ma kawuono bende wabobedo kwaneno gi ka giwuok oko ka gintiere ng'anyo. Kizito wach ni mogik kwaloro nonro mar gazet. Wan koro komotiego en mana nang'o ni tho mar UDA mano kako kete to koro tho nang'o koro akia ni yiengni piny cha earthquake cha emodhi oyienge. To koro gitimo mana riwruok gik ne yiero mar higa mar 2027 kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni ma gitimo mar neno nang'o gibedo kod duond od bura maduong' mariwo jopiny duto. Koro mane ma wuoth mokawo, mane okang' mokawo ka koro manyo duond buche oketo kanyo, omanyo josiasa bende mopogore opogore oketo kanyo, ma bende kaka wach liekre nitiere mimanyo e konde mopogore opogore, nyaka gavana ma Kakamega giri mago jok mimanyo mar mondo mi obede kwethni. Weche mag General Zini en wach ma bende koro Joyce ne obiro seche gi gimbe koro giwuok oko, ne obwogo piny nikech ne pok giwuoga, ne pok onen gi ka gimbe koro giwuok ka giting'o boke ni wach moro tie modiyogi. Koro sani ochuno gimbe koro giwuok kanyo e. Koro gin bende gikeda keda mane wach miparo gi godo nikech bende jogo be manonyuol higa mar 1965 nyaka 1980 mano Generation X. Gin bende nitie mana gik miparo. Nitie ji paro gik mopogore opogore. Nitiere jomoko manonyuol to nodhi odonje tije kinde manochumi rach. Gin be mane magiparo. Nitie jomoko bende manonyuol kinde mag uhuru, giparo mana uhuru. Nitiere bende miluongo ni silent generation. Gin jodongo ma kind 74 nyaka 80. Gin bende sani koro giling, giparo mana weche machon. Generation ma bende machon mar X mawuok e gwenge mag Kano Kabonyo, gin bende koro giparo mana wer mane wacho nang'o. Chowe ogol ywak piny anyanga moneno ni jaduong' mar Ang'onga i Kabonyo. Mane gin bende koro giparo. Koro rowere ni go wuok e kindegi, gin bende giwacho nang'o, wach ni odiyogi mar osuru ni. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne Nyako Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet. Nyako Ramogi Ajwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo mar mondo mi ibed piny isome e yo makare. The Standard iye kanyo bende aneno ka koro weg ohala ywak ni ne gilalo omenda maderom bilion 2 mane kinde ng'anyo manotimore chieng' tich ariyo mano ma jumani. Kalore ni ng'anyo makamano katimore obila bende kiro tear gas, ohala ok nyal dhi mbele. Kata kamano odiochieng' ma kawuono biro bedo nade, wan wang'i wabobedo kwamenyo ni godo achiel kachiel. Akaw yueyo madundo gi sani, bang' yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo kod twak mokwongo e chenro mar opiny. Gik idhi mabor.